are not really physical. Club mar Murang'a Seals matugo liga mapiny mar adhula NSL kwa riwruok matayo tuke mag adhula FKF mondo oyienegi ginuo tugo e kindgi gi club mar Shabana bang' tugo no chungi chieng' Jumapil bang' jotugo wuok e yweyo e tugo mane obagi e lap Magusi Stadium. Koth mapek nochwe kendo ketho chal mar pap. Club mar Murang'a Seal nochalo kwayo ne jakudho firimbi mondo chung' tugo no e seche mane koth omedore. Kata kamano jakudh firimbi ne ok owinjo ywak margi kendo dhi mbele gi tugo. Dakika 15 jakudh firimbi notieko tugo e seche mane club mar Shabana ne mbele gonde 2-0. Shabana nitiere thuolo mokwongo e chung' mar klepe gi points 35 bang' tugo tuke 15 ka Murang'a Seal omako thuolo mar 3 gi points 25 bang' tugo tuke 13. Mvua inyesha mpira kuchezwa kwa hiyo kiwanja na hiyo game inafaidi kesho yake. Ukiangalia pande kaa hizo za Nyanza mostly kasa hii time ya mvua kunyesha sana, so mostly game kazi ile kulingana na uwanja zetu maybe zinaweza chezwa mapema. Tielo mara